Maromo Kocha 30 ochako tiegruok margi mar yudo oboke mag CAF C, tiegruok ma ibago kar dak mar Buruburu buore Nairobi kaendi. Moko kuom jotugo machon manoyudo tiegruok no oting'o Edwin Lavatsa, Ali Hassan, Paul Ochieng, Warambo Bethwell e kind mamoko. Lavatsa masani en jalup kocha e klab mar Kibera Black Stars onyiso mor mare mar yudo tiegruok no ma itayo gi riwruok matayo tuke adhula pachoka ni men FKF komakore gi riwruok mar CAF. Tiegruogno biro timore kuom dwe achiel e bwo jopuonj George Mwangi gi Musa Otieno. I'm here today to advance my knowledge in coaching because I started with the CAF D license. Now I've moved to CAF C to acquire the knowledge that I need to share to the young generation that is coming. So it's a good thing to educate the people that handle the kids in grassroots level and coming up even in the amateur.